YouTube. Ji ariyo owito ngimagi ka ng'ato achiel oyudo hinyruok bang' ka lori manigi dhono oyudo masira ma saa 10 okinyi ma kawuono e olalo ma Kipsonoi, apaya ma Bomet kadhi Sotik e kaunti ma Bomet. Obila oyango ni lorino ne ochomo Kisii e kinde mane obayo yo kendo muomor ageng'a mar olalo kendo nyumore aora ma Kipsonoi. Jodak makono noringo chopo kar masirano kendo reso ng'ato achiel mane oyudo hinyruok ka ringre ji ariyogo to ne otere kar kano ringre ma Kapkatet e kaunti ma Kericho. Jatend obila ma bomano Daniel Olongojine owacho ni nonro dhi nyime e wi masirano ka bende oseyango ni lwasi marach ema nokelo masira makamano. Saa 10 asubuhi tulikuwa na ajali hapa kwa hii daraja ambayo inahusisha lori ilikuwa inabeba abiria wawili, ikaweza kutumbukizia ndani ya mto, na kwa bahati mbaya driver akahaga na abiria moja. Kuna kijana wa miaka 21 ambaye alibaki, na hao abiria walichukuliwa kuingia kwa hiyo lori kwenye gari ya express coaches kutoka Nairobi kuelekea Kisii. Hapa kuna signs ilikuwa zimewekwa hapa na zimeng'olewa na wananchi, na himiza wananchi kwamba msijaribu kung'oa road signs zile ziko kwa barabara.